Nyakoro mogejang chinti changwene chakre serio gi nus nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mar poko pogore chenro mikelo ni kod an Sharon Ongao. Okiny ma kawuono antiere e kar chung' od bura ma Kibra mantiere kaunti ma Nairobi. Kar chung' od bura ma Kibra ntiere koda kit pok mopogore opogore. Alimo jal mong'ere kaka Fred mar Malian Jewelry. Osebedo koloso pok mopogore opogore, kata kamano wadwaro mar mondo mwang'e kit pok mare, mano mar loso jewelry, mago mag necklace, kata kiero tigo mabende irwako e ng'ut. Entiere e chiro mano Makina mantiere kar chung' od bura ma Kibra, machiegni mar mondo mwadwaro mkode. Erokamano ahinya Fred kuom thuolo mimiyowa kaka TV mar Ramogi e chenro mar pok opogore. Kwachako Fred, pok ma kama ni chako karang'o? Aniluonga ni Fred Onyango, ajakobwa yaora chudo. Nairobi ka an gi pok ma atimo mar jewelry. Nabiro ir babwa 204. Kana ng'eni babwa biro tera, nagombo ga dhi e lweny. Koro kaka nabiro ni babwa tera lweny. Koro kaka mpango mar Nyasaye nokadhi e lweny. Koro na join babwa tich mar jewelry. To bedibeni nopuonji pok ma kama, kose en gini yor ma bende ng'ato notiegi? Wadil gi loso necklaces, bangles, to gi gik mamoko machalo kaka ma mine nyamako go yie wich. Pok machal kama kaka nachaki kaluwore ni babwa mane time. Koro kane babwa ne time to bravely mane adonjo Nairobi ka 204, adonjo ka dwe mar 6. Koro achako timo gi babwa gini ka gik dwe mar Disemba kwadhi dala to babwa otho. Koro kaduogo kaka purang nyathi makende, koro nachako tiye kenda kamano matin to nayudo msungu moro noyawo ka. To nokawa koro adhi atiye kambi ne kanyo, koro adhi medo tiyo mang'eny. Koro kambi mar msungu nadonje 2009 ka atiye nyaka 2017, koro aduogo achako mara kaka nachako 2017. Koro 2017 nachako kama natiyo ka msungu cha nakano pesa na moro matin. Koro nadhi ang'iewo masinde na kayudo pesa matin ang'iewo gigena. Koro mana 2017 ayawo kara. Koro kana ayawo kara tayudo jok moko mane supplier. Koro ne yudo ka kambi moko nochako miya order. Koro achako mana kenda kamano atimo. Machako ndiko jo kijende moko matindo chako tiyo godo bende. Nokawuoyo customer. Kaluwore ni kaka nasewuok nido ka moko nitie mana loso ta atimo kaka media, ido ka post gi Instagram mochalo kamano. Koro kanyo mana chako yudo customer. But en gima challenge mondo yud customer. Koluwore gi quality mari ma imbi timo, kaka luwore gi knowledge ming'ego gimitimo. Babwa ne timo mar chogo. Koro anadok koro ka msungu cha koro nadhi ang'e mar chuma. Chok dhiang' noloso go necklaces. Koro kono adhi awuok adhi kar msungu cha, ko necklaces gi nayudo ka koro iloso gi chuma, koro los gi chogo. Kore mana dhi alan kaka iloso gi chuma. Inyalo mana nyiso nyikwa Ramgajwang' ni gin mwandu mage ma bende iloso? Mage necklace maloso. Ma mar ng'ut waloso, mar mine matimo urembo, model. Koro magi gik mwaloso, mosebedo ka konyowa Nairobi kaendi. Koro achiel kuom gi mabi mar chain. Waloso map, gima minya gombo gine to waketo ni e chain. Koseloso chain to waruoni tinyarwa. Ma flower mar lwedo mag kang'. Koro ma ring ne mirwake godo. Koro mage flower moya iro ka samoro waneno flower moro agoro, samoro awuotho kata kadhi dala kucho adhi neno flower mo maber na. Ko flower na nya gore ama nya ting'o ite na, tabiro kata gore talose gimo ma ng'ato nyal ero. Mondo mi walose yudo ka okawo time nikech nyaka ikwong ing'iewo material, kiseng'iewo material kisibiro tichako irundo material gi, nitie kaka irunde masin moro mwatiyo godo. Kisirunde ting'ade, koro iyudo ko nyaka kawi kaka necklace achiel nyalo kawi dakika moko madhi 1 hour. Nitie golo samples gi koro iloso order. Koro kigolo samples nyalo ka nyaka kawi seche mang'eny kilose. But ka koro osebedo ma koro isetieko sample, koro nyalo kinyalo lose e order, koro nyalo kata kinyalo loso gik mang'eny per day. Koro nyalo kata loso 50. But sample nyalo kata kikawo per day, 1 day kiloso sample achiel. Mondo mi custom approve. Design kaka nitie design mana ne anya create kenda. Anya create kenda to nitie moko design customers moko ero designs magi. Kiro ko bi designs mage tiloso ne. But ko like mari to nyaka o design dino to ng'iyo kuomi, koro kinyalo loso ne go ng'ama chielo. Koro mano design de machoka. Koro wae maloso to obedo choka. Koro ma spiral ilo ka amini obedo spiral, koro ng'ato nyalo like.
nyalo here. Kwalose to en gima mine rwako ng'ute mar urembo. To Fred, materials ma itiyo godo gin materials mage, tiyudo gi kanye, to gin materials mowuok kanye? Material motiyogo en brass. Koro brass wayudo en gimi obedo sip ka oko, to wakawe wang'iewe town kata watiyo kode. Ma waya ma brass. To ma waya gi mabati. Bati be brass. Koro iyudo ka en ma gimoro achiel, but iyudo ka ma koro oketo lose obede mabati. Ten brass. Ma brass seat mabati. Ma be mana brass. Koro thickness mar yudo kopogore gi thickness mar ma. Koro yudo ka gauges opogore, but en gimoro en to gite gin brass. Kaka ng'at mane omak bade gi babani mano nyiso motelo, bende nitiere jok ma isemako badegi mar mondo mi ong'e kit pok kata mana tij lwedo ma bende timone. Gisani nitie joma sipuonjo ma be nitie joma ne puonjo mamoko noseyawo nyaka kar gi be dhi go ber. Koro gisani nitie joma puonjo to gi jomoseng'eyo ma be an go kama bende wakonyore godo. Kaluwore kaka an nabiro tuofo ka nabiro ka nyathi mathin, to naneno kaka kijende chandre geto ka. Koro iyudo ka bedo be kaka nadongo niyudo ka adongo nyathi machielo ko nyathi odongo geto mar Kibera. Koro iyudo ka nitie kijende moko ma iyudo ka chandre nyathi iyudo ka mondo kapok neno kaka kijana wa wadu neno kapok odonjo ku iyudo ka neno ni oruma ta kawe to bia puonje tijni. Koro onge gimochula. Koro chudo meno chula ni kasi puonje tich koro konya. Mane faida ma yudo kuome to chul vai kuro achako chule pesa kusing'e tich. An kaka nabiro Nairobi ka, nan gi plan mo ma samoro kijana mo be ne godo. Samoro kitieko skul iparo ni kibiro Nairobi ka to nitie tich mo maber ma samoro ineno ni kitimo, koro olo moko koro kinyatimo kaka Jua Kali gende. Kaka an nabiro nagombo lweny, but kaka nabiro nayudo ka tijni berna mana join. Koro tijni kaka na join go nyaka sani babwa nosetho. Koro tijni modong' kaka babawa. Tijni apuonjo go wetena adek motieko skul magero nego nyaka mamwa ot masani koro tijni ma koro achamo nige mana. Koro kijana manoko ma samoro paro ni oleng'o go kucho nosomo ni okoda manyo tij Jua Kali, oketho time. Ochak gi mago duto te mopango kaka dhano Nyasaye biro yawo ne yo, but ma emochak godo. Ochaka matin to biro ka maisha ne dhi mbele mo change. Ma samoro change gima ng'ama chielo bende. Nikech kaka ambe nachako maso kuro sani nitie gima change ngima bende kuro chiemo gi nyinga. To buore Nairobi ka bende ng'e ni piem nitiere ahinya mag loso mwandu mago mag dusruok. Fred, nyalo nyiso nyikwa Ramgajwang' ni en ang'o moseketi kae ma samoro diwach ni ma emoseketi ohala ndi kuom thuolo gi duto. What makes you stand out? Gima loso samoro pogore gi jiranda. Samoro design maka kutiyo gan samoro amedo juice na moro matin mondo mi ayud customer ma oko. Koro yudo ka an kaka samoro ka seloso maga gitu yudo ka manyo models. Sana manyo models gi achaka manyo designers. Ko designers gi makoseneno giga gi yudo ka samoro gi manyo na customers ma oko. Kasani an gimoro lungu ni New York lungu ni Ula Johnson. Kamane kaka asabedo ka tiyo. Aloso new designs, okabed ni design achiel kata neno mar jiranda kure madabira loso no. Kabedo kadhi ot abedo piny abedo gi paro moro ni nabiro aloso design moro makino chako konya in future machiel. Kich nitie joma ndiko ka makabedo gi design achiel mano kata gino ok megi knowledge makino. Koro chuno nyaka bed gi knowledge ma amedo go aloso go designs maga mondo mi gima ayaw wigi ni kata kodgi ka ok gibibedo kaka giloso design mana achiel. Nyaka gibed kaka giyaw pachgi mondo gilos design makino kony gi future machiel. To mar mondo mi yud jonyiepo bende wang'e ni nitiere gino mong'ere gi dho ngere kaka marketing mar mondo mi uso handi. Marketing itimo yo machal nade? Koro kaluwore gi kaka yudo customers ma wuok oko, en yudo ni ng'ato neno design moro samoro akete Instagram iluonga ni Malian Instagram. Koro Instagram nani samoro kakete design ko design yudo ka ng'ato samoro nen ma oko kucho dhi oneno design no kuro omanya through namba na to kuro obiro yiro ko nyaka loka kucho mobi nyaka kai. Moko yiro kama kwa Indonesia biro mayira nyaka kai ndimo ati godo. Koro kamane kaka sabedo ka yudo customers. Okaero tiyo gi jo Kenya yudo ka thothne kiloso gini kaje sani kidiyo gi ja Kenya ka sani iluongo ni local ma Kenya. Kitiyo gi local ma ok girach, but yudo kitiyo kode kawuono uso ne gimoro. Gini kiny bei mane miye godo kuro dhi omanyo ng'ato miye go pei ma ji kuro wei. Koro mane gima nego wa. Koro chuno ni ng'at ma ok chating'e ni kimiyo bei cha
obo maintain mondo mi ong'iew en odwa mondo okonyi in future, but ng'at masani ten odwa mondo en mondo los mare kende. Iyudo ka okawo mato chako dho miyo ofinyo ko ng'ato tino weyi kanyo gi design dino kanyo iro, koro iyudo ka ok okonyi. Koro kopo nong'iyo local ma Kenya ka sana tiyudo ka samoro kijene mapuonjo kagi ok adhi konyogi. Tich ka tich nigi achiedh nade gi ber mage. Ang'e ni ber mar tijni bende moseketi kae waloso ne kotenore kod challenges kata mana achiedh nade ma bende sibedo kiyude tijni. Challenges makale en ni mana achiel kuom gini en ni samoro inyalo yudo kiloso necklace ni moro achiel maber, igolo design ikete kamoro mondo manyi ni marketing, tiyudo ka ng'ato samoro odhi ogoye picha, to en kosedhi ogoye picha in ikete 1000, tiyudo ka ng'ato odhi ogoye picha, kosegoye picha to odhi omanyo kode marketing, koro en ouse roughly kata maslim 500, koro iyudo ka in kaka ne geno iyudo ka ochako odhi obagni kaka ne panga. To gin ber mage ma bende isenene kit tich mitimo? Koro tuofo nyaka sani endi mokwongo maber masetimo mokwongo mora, an ok adhi skul kaluwore ni babwa ne onge godo that time, jonyuolna, but nitie wetena 5 ma dala, machiel kuom gi mineno kama dinde ng'eny gin jok makawo matiri skul motiko skul mamoko dhi nyaka college. Kisetieko college moko dugo join akawo dhi go mbele. Mamwa ni dala chiemo gi nyinga, an gi familia mara nyithinda dhi skul chiemo gi nyinga. Koro nitie gik masetimo, business moko be nitie maya oko mana gi business achiel niendi. Koro ma men ma ochalo ka babwa, koro osekonya yo mang'eny, to pod an gi geno ni pod obro konya. Bende kopogore gi mano, nyalo nyisowa kotenore gi tools ma bende itiyo godo, nengo gi chal nade? Tools mwatiyogo, watiyo gi masin ma watimogo sanding, to nitie gas ma bo watiyogo ka mag oxygen gi acetylene mwawing'o godo. Kopogore gi mano Fred, bende chenro mar pogore ok en mana loso, wadwaro mar mondo mi oganda ng'e ni in mitimo tich makama ne jogo eko madigomb tije mago mag loso gige dusruok mag ng'ut kata necklace. Inyalo mana nyisowa process mar loso necklace? Process kaka mar necklace ni kidwa na bi losni en ni kuongo imiya design ni naneno. Koro kisemiya design tawuok adhi ang'iewo material, tabiro tabedo piny, to nitie gima tools ma oming'e toko kaka maendi. Ma tool mwang'ado go gik mwaloso gi te, en mo thothne watiyo kode ng'eto ma. Koro ma iluongo ni thin blade, coping saw. Koro en ma ka isemiya design dino tagoro, tadhi photocopy, adhi timo photocopy, tabiro ta abandikago e mabati. Koro kasebandikago mabati tang'ado gimidwaro. Kaseng'ade talose matiek, adhi e sanding, kasedhi e sanding tadhi e soldering. After soldering tachako adok e masin, chaki itimo polishing makoro miyo leny kaka sani koro leny ni. Design ni nyabiro kaka ineno entie kani, but extension ni tiyudo ka wan mwamedo, but chain ni to iyudo kwa ng'iyo oko. Te ere kaka ing'eyo nengo kaka iuso kaluwore kaka isetiyo tiji? Ere kaka iuso gi nengo gi materials ma bende itiyo godo? Bei luwore gi time makawo kaloso nigo sample. Koro iyudo ka ang'iyo ni time mane makawo kaloso sample, ten sample mokawo maromo, kich nitie gik mwatiyo miluongo kaka ni soldering. Watiyo gi solda, iyudo ka samoro idhi kawo time kiweng'o, time modhi okawo kucho, samoro itieko pod omukore, iyudo mago te charges ming'iyo ni gini katieko tanyago e pesa makamaendi. To ka en ng'at ma local, bing'iyo ni ma local, kod iyudo ka seche moko gima koro ne watimo ni ing'iyo quality. Nitie ng'ama iyudo ka kikawo time ni miloso go gino kata time mang'eny, to nyachuli time ni chande. Nitie ng'at mok nyachuli time ni cha. Koro chuno ni quality miloso cha koro kitel mali, ikado kod shortcut mondo mi isave ng'ani, but pesa ne matin ma omiyi ni tikonye mbo gima nodwaro yudo timbi chiemo. Necklace ni mating'o gi sani ause 2,200. Koro bei mwaloso go sample, kaka sani kimiya sample na losni, biro ka samoro beche ni malo, anyalo losni go 2,500. But ka koro biro production, to biro ka koro unya biro production to kubi kaka wholesale. Unya biro pieces moka 3-4. Pieces 3-4 anyalo losni go gi 1,000. But ka koro biro wholesale ma kilo na gik mang'eny, tinyalo kanya dok nyaka 500. Mondo mwago kodi business mang'eny, kech kodi kilo na gik mang'eny. Masa moro koro kaloso tadhi dong gi pesa ma nyakonya ngimana. Ma iro ka be kawo time. Kech sani ka puna loso ni ma adhi ng'iyo pieces ma gigi endi gi time mokawa. Koro kase ng'iyo time mokawa ne loso gini te kaka ma sani ka uso 3,000 ken piece achiel sample.
but ka koro obiro ni gi piece moko 3-4 tanya use 2000, but ka koro ni production iyudo ka charge 1000, ma charge 15 kaloso sample, ka kelo pieces matin chakra par ka duogo chien anya charge nigo 1000, ko biro wholesale anya charge nigo $700. Gisani joma sandiko to nitie masandiko mang'eny modhi, but gisani an gi dhano 6 mandiko. Ng'ato achiel en brother na modong' gin jok moko ma ko iyudo ka ng'ato iyudo ka samoro kaka kijeni mathoth ni ayudo sani iyudo ka owadgi moro nogole dala ni biro miye tich Nairobi, kogika kaka noparo iyudo ko bagni. Koro iyudo ka kuwuoyo koda gimoro muwuoyo koda mang'no mi ayuayi machiegni to onge gimochula apuonje tich. Koro kaneno ka en ng'at maber taneno kaka wanya konyore kode to maisha dhi mbele. Koro ki ng'at ma samoro nyalo gombo ng'e jewelry to do samoro gombo ni mondo puonje, onya bedo thula monya manya, koro wawuoyo to wang'iyo ne ken ng'ama nyiwa ni mondo apuonji koro akaw time na nado na puonji jewelry, koro wawinjore kore ni yawa kadwa ni mondo koro apuonji anya kaw ni time kama tanya chuli inya chula pesa fulani. Design manya wacho ni mara gisani kaka masa ne donga wach ni mamara ma kata kiwuok sani to kinya yudo go ng'ato ya mamara ma njaka golo machiegni en prowe po ng'ara kana man kode. Ang'ini nitiere johera magi ma bende dwaro kata mana kit pok ma bende ilosogi. Nyisa na fans magi ni mar mondo migi yudi jok madwari yudi nade. Kaka lando gigena eni kaka kopona loso design moro maneno maber tadhi Instagram mara kacha ta post go tangiso ji ni ma design magolo ni ok mar ng'ato, ma design da, but design ng'ato ma ng'ato omiya to kaketi mbui kata gik maloso ne design mag customer mamoko kaketi mbui, but mara maloso tadhi aketi mbui kaka iluonga ni Maliana ni Instagram. Koro kanyo maketi gigena ta post kanyo magolo. Koro ka ng'ato neno kaberne to nyakona ni flower miloso ni Fred oberna tanya twist kama mondo ilok na kuro be design. Koro namba na miyudago mar WhatsApp en 0799 333 04 999 333 04. Koro namba no kiyudo koponi nitie gimidwaro na konyi godo kata wadwa ni wawinjire wamedre go paro, mane namba minya yuda godo. Koponi nitie ng'ama gombo mondo apuonje jewelry, an kama business an Kibera Makina Market. Koro ko biro Makina Market an stall number 47. Koro ng'ama gombo nya gombo mondo mi apuonje tijni kata gombo goko dambaka mora onyamanya Makina Market Kibera. Iluonga ni Fred Onyango. Kwatiko chenro makama Fred wachni mogik ni nyikwara mugi jwanga de bedango kalure kit pok mabende ntiere godo. Talent en gima ber makoponi nitie ng'ato man kode kamoro to lingo kudwa tiyo kode en yo inyore. Nikech talent ni nitie kaka osebedo kokonya kaka an, nitie kaka osekonya, yudo ka gira kaloso agoye kaka an mang'iyo, agoye bicha kaka dwaro. Mano kendo osemiya freedom mar miya moral mar tich. Nikech ka aineno samoro kiwuok tido ka samoro kiny ng'ato dhi wuok oko kucho dhi kwalo gir ng'ato tini nigi kari ma kaka wuok sani dabiro ka indi tatiyo gira ma onge ng'ama ochuna. Koro an akwa kijende ma samoro ni oko ku samoro bedo oko samoro onge tich momonya tiyo. Owuok oko to dhi omany jua kali moro kamoro to tim ma kiny nyakonyo ngimani ma kiny molo bedo kamoro kaka an nachake to babu watieko dwe achiel to tho to weya tani madong' kaka janyuol. But tijni osekonya nyaka sani. Dibed ni ok alu gik mang'eny kaka nok akaw jua kali ni matek dok akonyo kata nyithindwa machien kocha. To koro nikech jua kali ni manakaw kaka mamwa gi babwa en makuro sani achame miluo ka kitu apuonjo ga nyaka nyithindo mamoko yi. Mana kama nyakwara mga jwanga geno mara ni yudo puonj achiel 2-3 mabende inyalo kawo e chenro marwa okinyi makawuono. Mabedo duchi makawuono ka irwako necklace kata gige dusruok mabende irwako ng'ut. Koro ing'eyo kaka iloso gi Fred bende osechiwo nambane mar ong'we yamo, osechiwo mbui mopogore mabende oyudore. Warad kendo e kit pok mopogore juma mabiro. Par ni chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi, chenro mitayo kod an Sharon Ong'ao. Oritru masani.